Obro ywago nyaka macha to ng'a? Ibro ywage nyaka iwacho ni piny rum koso nang'o? An nachako ywage kapod otuo. Kendo nalemo ni alam makende ni Nyasaye okonya nyakwar Opondo Nyamagolo. Okega ting'a madichuo. Mondo Nyasaye ochunge odog dala. Kata obedo kamano Nyasaye timo kaka odwaro. Omiyo Nyasaye notimo dwache to bende wang'eyo kaka jomoyie ni jomotho kuom yie dhi e polo gi Nyasaye. Omiyo wan wabiro ywak e piny ka, to Paulo nonyisowa ni waywag aywaga to kik waywag ka joma ok oyie. To aneno ka ywakne ni en ywak maber, onge mirima mang'eny, entie celebration of a life. En mor mar ngima mane wadakgo, manotimonwa gik mang'eny. Ing'e ni Raila Odinga kane nie piny ka, to ka gimoro timore e Kenya ka, ti imanyo pache. To koseyud pache, to pache ne ema ji luwo te. Ing'e ni kata mane ji ng'anyo nyoro ni, ni iwuotho e udi gotieno, igonyo ji, indiko nying ji, igwelo ji. Raila to ne wacho awacha ni kiny ji dhi ng'anyo, to ndara opong' ji ng'anyo. Omiyo ng'ama kamano en ng'ama ok wabi yudo moro machiegni machalo kamano. Nikech trust mane osebuild gi jopiny okawo higni mathoth mondo ji ochop kode kama koro koting'o ating'a dhoge mowacho ni kama to timore kama. Gima profound mogik mane Raila otimo mogik en chungo yamo mane futo matek Kenya ka tarik 24 dwe mar auchiel 2024. Beda abeda nodhi ochung' bath Ruto mane yamo no goyo. Yamo no nochung' gi kanyo. Omiyo kanyo to obiro tho ka joma odong' oduoko ne erokamano gi an gi joma ne nie sirikal e thuolo masani. Kendo nabiro kama wacho ni onge kony maduong' ma Raila osekonyogo Kenya malo mano. Kata wan mane wan e sirikal, ne wadhi nimo gi sirikal no te. To nikech Raila nochung' mochung' bath Ruto, sirikal nodogo chung' gi tiende ariyo, ma joma ne yuko sirikal odogo ling' molal e patgi te. Kuom mano, Nyasaye maono opare gi mwandune kod kothe mowe e piny. Erokamano ahinya Ondiek. Erokamano. Aparo ni an bende pod amedo mana riwora gi jo thurwa ka waywago.